mawuoyo kuom kalu gik manyalo reshape lives okenda chikore topic chikore ok obed kamoro achiel. But the truth is sirkandni kata jok manogo negi kura osechako chich kamoko kuomgi paro ni dibed ni nowuondwa nikech nonyiswa ni kwadonja ni to ngima olokore wadhi winjo maber ka gi ka. Sirkandni kawa ngima ka osepromise wa didek machieng' moro achiel to William Ruto nitiere KICC to luongo chirchir ma minister mar energy to luongo ng'ama chielo ji adek to wacho ni yawuoyigi koro crack the code watimo government to government mar mafuta. Kawuono mafuta chip koko idho male witado. Sirkandni joma nogole kura chich to kinda nika wacho ni gimotamo jaluo ni en ni ne wamanyo sirkal from 1992. Adieri mantie en ni ne wamanyo sirkal from 1992 kata before that mondo wayud kingdom kaeto gik mamoko gi obi. Kidwa ng'e ni gin adieri kendo timore, ng'iya ne jok mosemanyo sirkandno man wamanyo go moyudo. Donge ne wan go kuche kamanyo sirkandno e lwet Moi? Donge Matiba gini ne nitie Mount Kenya ka ne nitiere joge Moi ne onge ne gimanyo sirkal? To donge yudo ma giyudo no emomiyo gik machalo ohala moko matindo tindo machalo kaka example machalo kaka Equity kana en building society bank kana gisebede sirkand Kibaki ma gichak gibede sirkand Uhuru. Donge en the largest bank in the region sani? Ang'o miyo jaluo to kama sirkal to kinda kwer ni noko bedo ni pok wayudo en mana bahati marach. To nonengo wayudi mondo eka rech miwachogo onego bed ni sani koro ne wan gi mashinde madongo maloso tembe rech madongo. Wadadonjo kore siasa makaluo sani nitiere romo moro ma ichano